Nyakwara Magajwang' kama antiere niendi, maendi en boma ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Kaendi kama wadwa nokelni e chenro mar 111 odhiambo ma kawuono niendi, to gima wadwa nwagoe mbaka matin Nyakwara Magajwang' kawuono niendi en ngero moro ma sani osaso it ji e piny Luo. Ngero mar maro ketho Ugunja. En ngero ma kipenjo kamoro amora tibiro yudo ni e piny Luo onge ng'ama okia ngero niendi. Mae gima wadwa nwago mbaka kawuono kendo wadwaro mondo mi wakawie pach oganda ma Ugunja kaendi, dier boma ma Ugunja kaendi, mondo ginyiswa ni to gin giwegi ne giwinjo ngero niendi, to ngero niendi kuomgi ne giwinjo ni tiende ang'o. Mano e gima wadwa ni wakaw mana e odhiambo ma kawuono niendi. Kaka pile ma kelo ni chenro mar 111 en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owar gachieng' machiegni. Nyinga iluongo ni Sylvester Oluoch. An aja Ugunja ka aja Kager. To Ugunja ka e town marwa. To ndalo machon kane pod watindo, Ugunja ne wan kod ngero moro maro ketho Ugunja. Maro ketho Ugunja ne en niya, idhi Mathiba. To kisedhi Mathiba tiyudo wendo. Wendo miyudo ni ne ka nikendo guoko pok ning'eyo mari, ne pok idhi ka mari. Koro kudhi kode e ot, irum matino mung'ado ni. Koro bang'e eka uyudo ni nyako kara mani pich nyari nyako ni kichirango ne en kod picha mare manokawo ma jaode. Odhi onwang'o ni ma min nyako. Ema ini owachgo ni maro oketho Ugunja. Maro oketho Ugunja nikop maro oterre kod chi chi nya, chuor nyare. E maro oketho Ugunja, e tiend maro oketho Ugunja. To ba mane wawinjo ni ne oro odhi omethi kata omaro odhi omethi niendi ne en kanye to niluonge ni kanye? Niluongo ni Kamsewe Agunja. E, gini en machiegni ka junction makoro madhi Ugunja Nyamasari Primary en ema kidonjo go to en ema okwongo. Erokamano. En e ba kende mane nitie, ne onge ba moro. Erokamano. Ani wololore nyakware pap taya nyakware njoko kalo jaduong' kona nena wei. An gi nyinga iluonga ni Grace Atieno ma nya Ugunja ma korgi ni Nungunya. To tiend ngero mar maro ketho Ugunja kane awinje ne ni maro ne obiro nyiewo chiemo, or nonego bed ni biro lime dala, to maro nobiro nyiewo chiemo. Koro bang'e ka maro nosebiro nyiewo chiemo, to nodhi nodhi omadhie kong'o matin. To kuom hawi marach kata hawi maber noromo gi ore kanyo be kano noa Nairobi nobiro to girado to maro oro nopenje wach to ne girado ma gidhi e ba. Bang'e kanochopo kinyne kanodhi e dala to or nobuok koneno ni mama manye en godo nyoro cha kara ne en maro. Ma mama nendi ne gitimo godo richo. Ne gitimo godo richo e tiend maro ketho Ugunja. Koro ketho Ugunja ni tiende ni noketho ang'o? Keny. Noketho keny. Keny noketho. Kogalo yawuoyi nene donjo ka piny ne midhiambo ne giyogo piyo kego lala. Achien otieno uro chieng' neno penjo bwana Solo ni te. Nyinga iluongo Daniel Obong'o. Awuok area miluongo ni Asere Nzoia. To kane atime ohala, Ugunja kadonje e 2001 to naloko ohala mar mar matatu bang' higni 4 to kendo naweyo. Koro en kendo naduogo bang' higni 3 mosekalo kop nitie tich mana puonjora tich mar timo fitting glass mag ute mag rwako kio e ute. Koro an ga Ugunja kani to korwa bende chiegni en kilomita 7 kiwuok e dala nyaka koni. Ngero mar matho maro ketho Ugunja ni be niwinje? E yono wachno ne wawinje. Ninwang'o nene maro ninogajre kod nogajre kod chuor nyare. Koro ka ne nigi metho to kara ne oro a oko to maro bende obiro madho kong'o e bar. Koro ka ne kong'o ohingogi to koro kar gini to or nini osero na maro. Ema ne nochodo maro. Koro kanyo ema ne owacho ni maro oketho Ugunja. Ka nogundwa koro keny nokethore, keny ok ne nyal bet. Erokamano. An kuom nyinga iluonga ni Stephen Onyango Awino. An awuok Kakeny ma Kasaga. To maro ketho Ugunja ni nene wuok ka dala moro, there was a certain name iluongo no, okay, fine, I will just come to recall that anyway. Nowuok kacha. Kanowuok kanyo no, kanyo was owned by Musewe Agunja. Agunja was coming from Mbosie. Agunja ne wuok Mbosie. Koro chieng' moro nyakono nibiro nyuomo. To Agunja ne en kod bakanyo. Musewe Agunja no ne en kod mbakanyo. To koro nyakoni to ne wuok yo Nyamasari kocha. Koro ing'e ni dichuo bende wuok Nairobi owacho ni aa, ok wanyal wuok Nairobi kiny gokinyi kwabiro ka kani. Aya, koro ne gibiro gi gini, they travel during the night to gichopo gokinyi. Gokinyi no, aeto nyombo was the following day. To koro maro noor mondo obi onyiew chiemo Ugunja ka mineno e siro ka kani. Koro ka maro nyiewo chiemo to tino rawo kamo miluongo ka Msewa Agunja kanyo. Korawo ka Msewa Agunja to tudre kod ng'at moro ka kanyo. Gigo mbaka, kong'o bende omadh. Bang' madho kong'o kaeto koro ute ne ga kanyo mane gi ute mag iluongo nang'o? Ute me ilo nying gi nitie. Ute Koyugi. Ute mag Koyugi ne en ga kanyo. To koro girawe. Koro ng'ani kiny gokinyi to mondo kod mwandu ma obiro waro Ugunja ka ni mondo odhi otenno maro. Aya. Koro kosedhi, donge gik moko los, systems olos maber. Aya, ka systems oselos, to koro ok oro biro. Or koro biro, or ochopo. Or kochopo, maro neno ng'at manyo obudho kodo, boyweyo kodo i ute mag Koyugi. To wacho ni ng'ani e ot, to oringo ir nyare to penjo. Openjo nyare, ng'ani e ori? We adhi ng'e ndalo chane nyako ni pando. We agoye wang'a. Kombe ni mane en. Wuoli. Koro kanyo ema ne wachowuokie. No ok inyal donjo ka. Ok inyal donjo. Ma kenyno nokethore. Keny nokethore bochak nago uwi. Uwi. Erokamano. Ani wololore nyakware pap taya nyakware njoko galo jaduong' kona ne nawe. An iluonga ni Odhiambo Alila, an ajagem to adak Ugunja kae. Kinde mane iwacho ni mar oketho Ugunja no, nene en karibu higa 62. 62 kanyo mane otimore iye. To ne oyudo ka an awuon an Ugunja kae. Notimore ni nitie mama moro mane ore onego bi mondo one ot. Kane mama no, aeto mama no nobiro nyiewo chiemo Ugunja kae ma kiny otedo no ore no. To ae nyalo bedo ni hawi marach kata maber to ne giromo kod maro no, ne pod ok ging'ere. Ba moro nitie kar kanyo eri, ok ba en club mar madho kong'o mane ji metho ga e Ugunja kae. Koro nene giduto ne giromo kanyero. Koro ne gimadho kong'o. Koro nyiso ni ka bang'e kane gimadho kong'o, to kaka nyak nene dhako to kod ng'at ma ore gimadho kong'o. Koro gichako wuoyo. No ging'ere? Nok ging'ere da. Koro nene ka gichako wuoyo, to giwuoyo, koro kong'o rapar nyaka bed ni odonjo kuom mama no. Koro ae bang'e to aparo giwinjore e yore moko ma machal kamago eko. Ka gisewinjore to giwuok. Koro gidhi oko. Ka gidhi oko, To kara ne gitimo gik moko owinjore, timo richo, ha? Moko ne onego gitim kamano. Bas to koro maro nyiewo, kosenyiewo to dok adoka dala. Bas koro kinyne ema ne koro ode ni biro. Koro ka ode biro to nwang'o ga ni kara ng'at ma nyo gin go chande, mama chande, kare mar mare. To ka mar mare ni winjo kamano ero, konene kobiro to maro nowuok mine oringo molal nono. Oringo molal. Oringo molal. Ma kenyni nokethore kabisa ok obedo. Kenyni nokethore. Nokethore kabisa. Nokethore kabisa. Erokamano. Ok gichako gitime gimoro. Erokamano. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with the people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Ne gin gi gik moko duto. Higni 25 bang'e, ne oseloso ngimane owuon mobedo jamoko. Kendo gik mosekalo ne gin mana gik mosekalo. Kata obi mana gang'o, kata obed ni owarore molokre ka pamba, ondiek ok datem. Kata kamano, makruok gi ng'ato en gima dwarore ahinya sama ng'ato ohero nyawadgi. Adwaro en adi? En achiel. Ketho osiep me kinda kata wat me kinda gi wuonu miluongo ni Obongo. Andhoga mol e kind joot, to adiera be ok nyal pandi chuth. Kadhi kucho tadhi wuondo baba nadhi koyombe mondo kik ong'e gima dhi mbele donge. Sama joot ema koro bedo jowasiku, en ng'ano minyalo geno? Ne osuri ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. En ngero ma osesako it oganda Luo e piny Luo mangima. Kod penje piny Karachuonyo, Kendu Bay kuma ae, Homa Bay, county mar Homa Bay, kod penj Mombasa, kod penj Nairobi, kod penj Kisumo, kata kamoro amora ma jaluo nitiere, tibiro winjo ni nitie ngero moro e piny Luo ni mar oketho Ugunja. Ma en ngero ma ji osegolo e paro mopogore opogore, ka jomoko ong'eyo adiera e wiye, jomoko be samoro ok ong'eyo adiera e wiye. En e adiera ma koro wadwa ni mondo mi koro lernu gi jo Ugunja giwegi kaka ne ngero ni obiro. Antiere kaendi kod ji ariyo mwadwa ni wago godo mbaka ma gin jo Ugunja giwegi, gibiro nyisou nyingi kendgi giwegi. Achako kodi. An nyinga en Sabina Nyango Oko. Wan Ugunja kae, e gweng' mar Siwinga, ei Ugunja ka. Erokamano. To kama antie ma Siwinga ni, kan en kaneya Erokamano. monyuolo mamana. Erokamano. To nadak kod danwa. Erokamano. Sama ne wabudho gi danwa e Siwindhe, kaka nyiri nipuonjo e Siwindhe. Ibiro mana kelonwa kanyo matin. In iluongi ni ng'a? An iluonga ni Jojo Wino Koyo. An Ugunja ka. An be na ayudo wachni kaka nene otimore. Erokamano. Bas. Wase nyakwar Mwajwang' apani isewinjo ni ji ariyo gi endi nadwa ni gisingnu ni gin jo Ugunja koro waseyudo ni gin jo Ugunja adiera kendo gidwa miyowa kaka ne sigana mar maro ketho Ugunja ni endi obedo. Achako kodi. Miwa kaka ne iwinjo sigana ni. Danwa nonyisa ni kik abed kaka maro mane oketho Ugunja. To napenje ni maro noketho Ugunja nade. To nyisa ni ne nitie mama moro e gweng' Ugunja ka. Ne ore biro, ochiko ore mondo ore obi. Kaka oche ne kadwa biro to mache ikore kabisa. Mada une gonu gonu sigana. Ogonwa mbaka Gonu, e Siwindhe ka wan gi nyiri wadwa machielo Erokamano, erokamano. nikech nyiri nohinyo puonj kod daye. Mano adier. Koro nyisowa ni ne nitie mama moro Ugunja ka. Mama ni nochiko ore. Or kane dwa biro to mache ne ikore, dala iweyo gik moko iloso maber. Koro ne giwuok kod nyieke moro mondo gidhi Ugunja town kanyo. Kindeno ne pod Ugunja ok duong'. Kata lam ma Kisumo kadhi Busia ne pok olos. Wang'ayo ne luwo Nzoia kaluwo Ukwala. To Ugunja kanyo sama ne gidhino ne nitie ba moro Ugunja kanyo manoger gi ja Ugenya moro ma Jamagoya miluongo ni Musewe, Janes Musewe ema nokwongo gero ba Ugunja. Kanyo ema ne maro be bucha be ne chiegni gi kanyo mane inyalo kawie ring'o. Noyudo welo moko ka ywere kanyo maler losore kaka jomoko dhi wuoth kata jonanga modonjo. Maro ni bende en maro mane wang'e tar to ne gin gi nyieke. Koro nyieke nodhi kadhi manyo rech to en obiro buto bakoni mane nitie bucha. Kane ochopo kanyo to noneno welo, welo nomose to kaka ne wang'e tar ne gichako giwinjore gi welo gidonje ba. Ba ne en kama imadhe kong'o. To kane gisemadho kong'o mar jonanga miluongo ni bia, kanyo ema ne ma giwinjore kapod okia ni mano ore, or be kia ni mae maro. Koro kane giwinjore to ne gidhi gitimo timbe mag agwambo. Bang'e maro noa. Kane chopo kiny ma or biro, oche koro chano to neno mana wendo manyo en gocha, wuoyi manyo en gocha. Nyieke be nong'eyo siri manotimo. Nyieke ne gin go chieng' mane odhi. Mane gidhi go Ugunja ni. Miyo ni nodhi omo ang'o Ugunja? Miyo ni nodhi nyiewo chiemo mag welo. Mag Kaka welo. maro dhi nyiewo chiemo. To kawo nyieke gidhigo. Chon ne ng'ato dhi gi nyieke ka gidhi nyiewo chiemo ema nyise chiemo maber. Koro nyieke nong'eyo gima notimo. Koro kane giduogo to nyieke oling' aling'a. Kinyne kane or bi welo biro to oyudo ni wendo manyo en gocha welo manyo iwede kama kae oche. Nyieke nowachone ni ma ok timore. We, mana ng'ama ne gitimo ga agwambo cha. E chuor nyako. E chuor nyako. We, nyieke ema nomiyo wach ni ofweny. Nyieke owacho ni jowadwa gini ok timore. Nyieka ni nyo oketho Ugunja. To penje ni nyieki oketho Ugunja nade. To pimo kaka pimo no. Ni nyo giyudo welo ba nyieke nyo wang'e tar modhi orochore gi wendo ni. Bang'e jaduong' dala nodag mowacho ni ma keny moketh. Ema no e ngero mar maro ketho ang'o? Ugunja. To ng'ama nomiyo wach ni onjawre kabisa, jathum mane iluongo ni Gabriel Omolo ema nogoyo rekod mar maro ketho Ugunja. Mar Omolo Gabi. Omolo Gabi mane jathum. Emomiyo ne wach ni olandore. Mane kaka danwa nonyisa e Ugunja ka. Manyiso ni thum mane Omolo Gabi ogoyo no ne ok en gima nogo agoya kuom kaka ng'eni jothum samoro iwacho ni nitie gik mane jothum noneno adiera, moko bende ne ok gineno, moko be obiro negi abira kaka mana mbaka kata ngiro moro. Manyiso ni mano Gabi Omolo wero ni maro ketho Ugunja ni en gima Omolo Gabi nowinjo adier kata noneno adier ni notimore. Notimore. Emomiyo nochakre ni maro ketho Ugunja. Koro ketho Ugunja ni king'iye gi tiende matut en ni keny nokethore. Keny nokethore. To mondo mi keny okethore, maro njawre gi or Ugunja. Ema nomiyo keny okethore. Koro maro noketho ang'o? Ugunja. Maro ma wang'e tar. Jaduong', in kaka koro ng'ama koro hike duong', wawinjo kaendi ka ma kata nyamera oselero tie mbakani. In wuon mbakani kaka ogoye no, be dine iwinje gima chalo kamano ni siro gi wachno lwedo koso in gi kama inyalo medo matin? Kindeno, Ne en kinde migero daraja ma gini Sarongo. Sarongo. Eh. Iluongo daraja ma? Sarongo. Sarongo ka. Sarongo. Daraja ma koro idhi luwono. Eh. Koro ne watiyo. Watiyo gi ja Ugunja. Sira kanyo. To wapenje to bwana. Koru koni wach tek manade. Wawinjo ni maro oriwore kod ore. Wawacho awacha wach madier. Koro utimo nade? To wacho ni ai kenyno an bende nya winje no kona no maro ma chiwod ng'anene oketho Ugunja go ore. Koro wan bende gima dwa tim otamo mak mana ni jaduong' dala go mama mane gin go gidayo ne giketho keny. Keny nokethore. Keny nokethore. Mane kaka nolero. Mane kaka nolero. To un kaka jodongo kaluwore gi weche kaka nuwinjo ka gitimore no endo. Ere puonj kaka koro ng'ama hike duong', ere puonj ma gini miyo joma mine? O puonj manyalo lero kanyo, joma mine kaachiel gi jok ma chuo, en niya, ka isebedo kod jaot, to jaot ni uyudogo nyithindo, bed kiritori. Wek bedo ng'ama wang'e ng'eny. Kibedo ng'ama wang'e ng'eny, ibiro bedo kaka ng'ama noketho Ugunja. Mano puonj momiyo joma mine gi joma chuo. Joma mine gi joma chuo. Mondo gibed go i dhood chunygi. Ineno ka puonj mane ma gini miyo joma mine? An aba aneno ka puonjni odhi ni mine sana sana mohingo chuo kabisa. Mine kenyari osepong'. Pok odhi e keny kata oromo keny. Ng'e maber ni ng'ato nyalo gwele. To ng'ama gwele ni en ori. To ng'ata ang'ata mopogre gi nondi kata wang'i ter kik idhiye. Heri dhako madhi ir yuoche moloyo ng'ama dhi ir nono machielo. Nono machielo en ng'ama nyalo kendo nyari. Koro sama okawi gi nono machielo migajri go ni iketho Ugunja. Itimo marach nikech ng'ani kosemuli to obiro mulo nyari. To mago be e chiche mane piny Luo ka. Ema nego ji. Koro be gima puonj manyalo wacho kuom chuo gi rawere masani. Kiwuok ni dhi wuoth, idhi ka ori, idhi e nyasi mari, dimbori. Dhi tiek nyasi mari no eki duogi. Wek kawo dhako moro iriwrigo e wang'ayo ka idhi, inyalo ketho Ugunja. Dipo ka dhako miromo gocha kara e maro. Nikech mere masani pod tindo, wang'gi be pod ng'eny. Koro dimbori, chop wuoth kamiwuok ni idhiye. Osekono biang' pani winjo an owuon bende kane abiro e gweng' ma Ugunja ka. Abiro e gweng' ma Ugunja ka e piny kaunti ma Siaya kaendi. No neno kaka nabiro to naluoro aluora nikech an bende an or e gweng' ni endi. Koro ka nabiro kata ineno ka aluoro aluora nikech ang'o an be ok adwa ketho Ugunja. Koro ineno ka adimbora adimba mana kaka iwinjo puonj momiu no endo en ni kidhi kamoro ma inie or kata maro king'e ni nyari osepong' to nyaka ibed ng'ato madimbore. Wang' mathumore koni gi kocha king'e ni nyari osepong' nyaka ing'i wachna ahinya nikech inyalo po ka iketho Ugunja. Gima temo wacho en niya ni or ka dipo ni dhi wuoth aye weche mag madho kong'o kidhi wuoth kuma ing'eyo maber ni kune mikende kune mine iyude nyako aye weche mag madho kong'o. Kech kong'o kia ongwana, kong'o onge luor. To moloyo kong'o no kimadhe asasa to onge luor. Onyalo njawi, onyalo dwanyi. Kong'o oseketho miere mang'eny. Nitie miere mang'eny moselor nikech kong'o. Kong'o mimadho amadha anjawo nindi. Nitiere kaka jodongo mosemako mond yawuotgi nikech kong'o. Nitiere nyaka mine mosebedo achiel nyaka gi yawuotgi nikech kong'o. Kong'o dwanye mokethe mokia kata gimotimo. Omiyo iwach ne jomoko ne wacho ni madho ga tiweyo wang'i mineno godo. Iwinjo sigana mar maro ketho Ugunja. Oro donje ba odhi madho kong'o. To maro bende odonje baka kuma nodhi ng'iewe ring'o ni odhi to pani ring'o kata chiemo modhi ng'iewo ni nodhi ng'iewo ne or ni. To nikech ok ong'e ni ma e or, nikech or be odonjo ni abe nikech abiro ka mara ka, wadonje ka alose wiya, ada mondo awinj wiya. Adwa nawinj wiya. Adwa nawinj wiya. Koro kodonjo kan mondo owinj wiye ni endi, to omadho kong'o 1 2 3 4 5 kanyo, to kong'o omake. To maro bende odonjo kae to ok ong'e ni ma or. En bo omadho kong'o 1 2 3 to kong'o omake. Gichako miel ka, gichako miel ka, gichako miel ka matin. Bas, giwuoyo giwinjore, to bang'e no gitimo richo. Ka koro orang dhi e dala kucho, to maro ni wololo, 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 weche koko okethore kanyo ni ato kare ma ne or kaendi, ma ne oketho kenyno endo, ma e tie mar oketho Ugunja ni endi. Koro in ng'ama or, kidhi kama ikende, bed ng'ama odimbore. We thora thora dhi ni in jarinda moro amora miyudo kanyo, iwuoyo godo. Idwa ni mondo ing'e nyinge. We thoro penjo jorinda nyinge gi kuonde mikende. To in bende ng'ama miyo be, kiyudo ng'ama wendo ma ok ing'e ni dichuo ni to akanye. Aye, wang' mathumore. Wang' mathumore kon gi kocha ma bende, wang' mamanyo chuono endo, ibiro ketho godo kar nyari. Mano e puonj ma gini miyowa. Wach mogik minyalo wacho, kata imbe wach mogik minyalo wacho kaluwore gi mbaka mwagoyo ni. Kaluwore gi mbaka mwagoyo ni, wach manyalo wacho ni nyikwa Ramogi Ajwang', ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed modimbore, to ng'ato ka ng'ato nyaka ritore. To moloyo jende masani, nyaka wayie puonj. Ni kiwuok ni dhi wuoth chop ka wuoth. Maro bende, nyaka wawinj puonj. Kiwuok ni dhi chiro, dhi chiro, wek baro kamoro, to maro ok onego madh kong'o. Erokamano. In bende puonj mogik? Puonj mogik, anyalo puonjo jok matindo gi jok madongo. Jok madongo be pod dwa nyaka. Anyalo puonjogi niya, seche ma in iwuoth, ng'imna wuodhi. Wek ng'iyo koni gi koni. King'iyo koni gi koni, ibiro bedo kaka maro gi or mane oketho Ugunja. Erokamano. Apani ng'ama nigi ite owinjo, ng'ama onge ite be ok owinjo. Nikech ok wabi chuni mondo mi iwinji ka samoro dipo ni niyo kuom ae marach ionge iti. Mano ema wanyalo wacho Nthuti Adong' Adong' rom gi nera. Watude kendo juma manyien mabiro bedo gi chenro machal kod maendi. Bana keluru chenro mar wan wan kaka pile. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu, owar gachieng'.